Oimore janeno malolwe TV kamora maintiere akauthulo nieri marwaki e chenro mar duond mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Oduor e studio mar otieno makawuono wan kod wende studio adamie thuolo mondo mi ofulno nyinge gi tich motimo gi kama wuoke e ka wadhi mbele kod chenro machalo kama indi ka thuon wach mabende wadwa wuoye otieno makawuono en dhaw e kit chwech mopogore kata gender based violence machiegni ahinya chenro mar duond mine nyalo nyisowa nyingi kama iwuoke gi tich mitimo. Nyinga Janet Nyogot to kawuono ado welo maendeleo na watu organizations Kisumu Central mabe antiere kaka jandiko mar organization kidieno. Wero kamano kawuono wadwa ni mondo watime twak wachwa mar ketho ratiro mar oganda to moloyo mar nyathi manyako to gi mine masani osemola ahinya e kaunti ma Kisumu to moloyo ketho ratiro mar yotudo kata mar chode kata nyalo wacho ni bago nyithindo kata mine ba bende madongo. Machiegni ahinya chenro mar duond bende kaka isewacho ni geseche gi gigo eko mag chocho like cases kata buche mag chocho ratiro mar joma mine kaachiel kod nyithindo manyiri omedore ahinya e kaunti wa Kisumu nieri. En apana ang'o ma thoro kelo medruok e buche machalo kamago? Kendo kamano mokwongo awasewacho ni weche ma ketho ratiro mar oganda gipogre e kidieny mopogore wan gi man gi yore mek riwruok kata wacho ni bembo mano wadendo gi dhongere ni sexual gender based violence wan gi gocho kata go ng'ato koro iketo ketho ratiro kigoye kata wan gi mek yenyo wan gi mano ni psychological violence wan kata ketho ratiro mar nyathi manyako no kodhi school wan gi ketho ratiro mar nyithindo manyako ta mon kama tiyo mapotine moketo jotije ot koro mago to waketo gi group ma iluongo ni gender based violence gino ket gi motenge to mar sexual gender based violence ni en mar bembo no onyo nyalo bam nyithindo kata nyalo bam mine madongo kata mine ma igni 18 kadhi mbele ken bambo nyathi to nyathi ma koko nyuol nyaka igni 17 mano waluongo ni gi dhongere ni defilement en bambo nyithindo but the luongo no gate di bembo to ken igni 18 kadhi mbele to koro waluongo ni rape koro en mana gimoro achiel en mana ni bamb ng'ato en mana iga momiyo luongo moro defilement to moro luongo ni rape to kawuono wa ipenjo ni ang'o makelo weche me ketho ratiro gi koro wadwa rango gare te kata bed mar gocho kata bed mar somo mowacho cha kata bed mar siasa to giluongo political violence be kata bed mana mar paro mar obwongo kete ng'ato yanyi kata dak bidiro dwani bed kata gi dhi kanisa kata dwani bed go siepe kata dwani wuog oko mano be iluongo ni psychological violence koro mano be pod mana ketho ratiro koro wadwa rango garanga ni generally gi koro rangi ranga kuket gi gwata achiel ora gulu achiel en ang'o makelo gi mokwongo nyalo wacho ni sani maji wakainya en poor parenting nyiso ni okwarang nyithindo kadwa kete gi chimi bembo nyithindo matindo okwarang nyithindo yo maber koro sani jonyuol okrang nyithindgi nyiso ni mama nyalo wuok okinyi no dhi manyo kalore gi kaka ngimo bedo nyalo wuok okinyi mama wuok sa 11 kadhi manyo chiemo kata dhi e chiro moro mabor kata dhi manyo pi wang'eni kuonde moko pi onge kata dhi modo yien tiang kendo ka chako duogi mamancho mantindo gi chamo duogo kata mana sa 2 otieno gima timore odiechieng' te ok ong'eyo kamoro owe nyathi gi jatich owe nyathi owadgi owe nyathi gi ner gi moro owe nyathi ka jirani to jirani ne ma koro biro ang' no chak bambo nyathini koro ok ong'eyo gima otindo gi chindo seche moko jogi bose kawo nyathino moketo luoro kuome kata nyathi manyako no keto luoro kuome kata ng'ama mama ni kadhi omo pi kucho to se bambe wang'ayo koro luor ni kama wacho to ibona ni en no bambe koro yudo ka koro in the process no wedo ka pode mo bembo ni koro nyare nikech wayudo ne kalo Kisumu County gima kelo joma bembo ahinya kata kaka jogware me wacho ka wado ni en incest niso ni timore familia ka ni wuod neru moro nyathi nyaminu moro en wadu en step brother and step sister mane namba mokwongo namba 2 kendo wado ni koro gin jirende wa neighbors ba koro jomonge wa maber onge ka cooperate mama ni wo kinya ndugu sadi mama ni chure onge kama koro gin kero neighbors kendo namba 3 wado ni koro iluongo ni acquaintances jokma koro wang'iyo godo endo osiepe wadhi kodi school wadhi somo kodi ot sebamba atiyo kodi na koligi wadhi tibamba kata ing'e ni ma tiyo gi mama nao ka nyathini paro no konyo bambo then wan gi duty bearers michael jomone go kuomgi mondo mi wakony kaka namba 4
adhir chief mondo konya tanda ko machore tho e bodani mondo nin kodo mia service no adwa yudo tich kumoro kadhi kata wat na moro matiyo odwa ni bamba mondo e ko mia mano kata mana jok makono be ni konyowa makonyowa e community kene machak bambowa then ko wan gi jongware gi na bicho jo boda mago gi mana nitie to bebo na bebo kutani ngamotime chalnade koro kosma sa to parenting yudo kamiyo gapa inya mara ariyo nya wacho ni wach mar poverty pile dir nyaka luong nyinge kata kumonge but dir wedo kero wach ni kabisa yudo ni nikech gini gi dwaro ma pod dwaro mondo be yuto kata yuto gene piny kata yudo man joma tiyo pod dwaro ni ko tich to dhi dok e school osomo senyimo ko lesson so romo sari ogino uso chopo od sade kodo ka ntendo gi osenindo kodo ka gi nyara nyane kech kata ngane timo gini to kaw time ahinya kata kaw kinde malach ka pok mama ong'eyo kata baba ni nyathine bambo nikech yoro poverty kata nuengo matin yoji timo gik mang'eny mondo mi giyud nuengo ama jomoko be koro onge go kata senyimo kin wido nyathi dwa dhi chiro nyathi dwa dhi school nyathi dwa ni mondo mi chiemo nyathino kombe ka wegi kech ka gi ngato to ne bi anyiw ni chips masling 50 bi anyiw ni pat ko masling apart kech ka nyathini nikech dhier obo dhi mondo yud cham chips no to koro kata ngani bambe ka kata koro ngani chocho na ticho ko bi wacho nikech kucho yudo konyruok mar del o yudo chiemo mondo owinj maber chiemo nyalo miyo ngato bedo gi shida kech wacho ni bodi wani matiro we richo kendo gima nyachaka wacho kendo en ne community okwase bedo ka wawuok oko ka gik makamagi otimore awach ni nyathina obambe to in kaka jirani kech pok odonjoni odi iling' ok inyal wacho neno mani an ema we nyathino time an midwa blame to nyathino orwaka ng'o an midwa wacho ni to en bobo okinyo dhi chiro tango duogo sadi mano wachne an pok adwa dhi ka polisi ka ng'ado ngi wachno koro yudo ni jirende kata jomodak godo gi pok okawo wach bemo ni mondo gol wachni oko mondo koro bed ni inywakone koro yudo ka the process gigitimra tima to ogiyie tabedo witness kawuono nyalo ko bambo nyathini to okadwa dhi mondo dhi abede a witness e court koro kata wach ni akaw matiri court tiyudo ni abo bedo maonge witness kesi dhi gol nikech ngawa biro chung e court kanyonge kisondo kwa kaw wach bebo ni kumora to kata beni ji wuok to dhi koro joka kutweyo ni koro osemiyo wach do chin ging'e ni kibambo ng'ato bodhi court but nikech koro gigionge ka ng'ato tiweyo koro jok ne tene mondo gi report koro mago nyaya to nitiere cases moko miwacho ni moko ma iwacho ni incest matimore e familia miwacho ni thuolo donje ko mano be inya wacho ni kelo medruok e buche mag chocho nyithindo manyire gi nene kose mano kelo chocho ke buche mantino manyiro nikech ng'ato koro koneno ni koro wado emo bambo nyathina mokwongo aboneno ni en wich kuot ka koro atero ni koro jomoko dwa ng'e jopiny modwa ng'e no wado ema na okaro bambo nyathina koro orgi mar ariyo seche moko en owadgi chuora emo bamba koro mani ng'e ni en gin mane otka to kamoro chief madwaro report ne ni kata assistant chief ing'e ni gi mana the locality koro gweng' be ji gin wede iyudo kata kama oluongo nyathi wadgi kata moluongo ni orgi moro koro kaka en bodwa chako tweyo kata mana nyathi wadgi kata nyathi neri not kata bedo nyathi neri but kata wadgi onya bedo wadgi nyathi wadgi nyathi neri kamano koro ka koro wacho ni ama oloso sake jo dalaka to samilo sake dalaka kama justice is not served ngani kendo kinyo uchako bemba be ngani kaka na imbo neno donje kone kata koro chako bire nyathi ngane chako bire nyathi medo ni ngata chiel ni osendo kata gi tenda dek e dala chiel kata osendo kata gi mine go te but nikech koro en okaw ne action of the mana mbele to even the council of elders bikanya nyalo blame gi nikintie maber mosetie maber kwa nya wacho ni ogiti maber te but gin be koterne mondo giyal buchegi ka koro en buya modonje yot kainya koro nitiere deo wang sama nitiere deo wang ni ng'acha to pod gino idha pod obeda mondo tim koro thuolo donje koni bose nyayo wach bemba inya then another thing manya wacho is blame games sasa mobam ng'ato mama kata nyathi manyako miwacho ni no otimo marach ng'ato wacho ni sama no bambe no 9 sadi ni sari ng'ama nyako timo ng'oko to chuo bidugo sa 10 okinyi bidugo sa 8 ng'ama bambo gi koro iboido kai ni ma blame no pod oket ni wacho ni ka ng'adhi tibo wacho ni na bayo ko na dhi bayo kata dhi manyo ni dhi manyo bembo no ama kan kata nyathi matin manyako tibo peno rwaka ngo anila weno chiek orwako la sleeveless donge ma dhi manyo odwa ni mondo bambe odwa ni mondo nene mondo donj kuome koro lawo mane mano rwako seche moko mane otago duster to aparo ni kibito rum adwa dhi duka awuka gi sleeveless nano gi leso an pacha adhiga nyiew kibrit mondo duga tedi koro rwako naneno ya ka gi duka kacho karo kar ka dhi ang'eni andala wan kuma safe to the person no gi bembo koro otimore tok ni ane madhi manyo to kata kamano kit rwakruok ok en
ticket kata tigo mar mondo idonj kuom nyathi ma nyako kata idonj kuom ng'ato. Koro wach my dress my choice ni jogi wacho ni my dress my choice kata kit rwakruok ni bosenya ahinya. But ada penjo gani to koro demo ko mar rwako nyaka fungo masai mota ko se mako be lacho kalo to pod no bambi no kala gina no kuomgi. Nyathi ma do chauche mar rwako tapamba pod onge ta hips onge ta paro no ito dwano nene no onge ta sexual feelings to kara wabambo nango. Koro ena na gima ni paro ma be. Then apparently another cause base and nyithindo ma juwe the living standards of the malo. Koro jio kunyal keto mone ot. Koro ko kiya keto mone kono mani okaw moro mango go 10 ceiling abi ceiling prario to tigo to dhi. Koro nyithindo ma juwe nego opuonj gi mondo lo manye gi duol mondo ng'isgi kaka ginyalo beta gi dak kata bedi nuongo ne gitin mo gi dia casual sex and mana sex mi dia to igoyo tidhi. Wini kane wachako iwacho ni nitiere medruok e buche mag chocho ratiro mar jogo mamine kaachiel kod nyiri e kaunti ma Kisumu. In kaka jalno makedo ne ratiro mar nyithindo manyiri kaachiel kod jogo ma mine, inyalo wacho ni kwan jogo mosebambi e thuolo ni romo nade? Ng'eny kabisa kata kano wacho covid waseng'e ni dufa beach ni wasekalo chon kata sani kako mantiere odiochieng' nyaka gona sim moro ne ng'ato edha ogo kata nyoro gotieno ng'ato gona sim gimoro saa 2 no onge to nyathine moro na dhi puka taka e migosi kanyo to ko dhi puko taka ne to sambo dhi potato dichuo moro kaka mogoe kabisa gotieno no mana ngi to dhi puko taka ku mana to dhi puko taka to se mana goe koro en cases mayudo pile and that is just Kisumu Central ka ok nya winjo wach nyaka North be mo koro wabiro kae nyaka mine go yuak kabisa nyithindi bambi tieko mine go be yuak ni bambo gi pile koro en data ma wan go mang'eny ma ayudo ni kan nyathi ko chopo kitari ne 18 tidu kata ka gin ji 10 mochung to nyaka nyithindo moko 3-4 nyise story mar bembo ni kata lilio nege ka giwuotho pado kata sianda gi iwa thunde gi ka gidhi e chiro mago te gin yore me ketho ratiro mar nyako or nyathi matin nyathi ma nyako kata ng'ama mama kolure weche mek sexuality to ok mani be mono kende kata sama kikalo tiwer nino yo nyala diambo sianda gidwa kowi kedu binade gi describe mano pod en ketho ratiro koro it's now psychological en mani ng'ato kunyal nene to gino ko dhiwi nyathi ma nyako nyalo miye ka depression is mental problem koro Kisumu County sana bembo ni to omedore kabisa omiyo wachung matek kendo wakwedo kabisa kaka mine ma maendeleo na wake kata mine ma leadership kata mana professionals ni wach mar bembo nyako wagoe mbaka mondo kikwa wacha nwa blame joma chuo kikwa wacha nwa blame mine mondo gimbe giobed kumara achiel wane ni en ang'o koro osetimore e kaunti ma Kisumu momiyo bembo no winja ni en gimoro amora minyalo time gi ng'ata to sani koro ringo matek kendo ketho dakwa e udi e yor makamano. Kamano. Adwani wakaw yo matin kaito kod duoge telo mar ariyo adwani nyiswa ni gin consequences kaka magi ma jogo ma ochoch ratiro margi thoro kale. Kamano. Janeno Malolwe TV wabiro kaw yo matin kaito biro duogo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar duod mine ka otieno makawuono e studio marwa wan kod Mikai Janet Winnie Ogot mabende njagoro mar maendeleo ya wanawake mabende yudore e kaunti ma Kisumu kikidhi mabor. Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Oduor e studio marwa otieno makawuono wan kod Mikai Janet Winnie Ogot mabende njagoro mar maendeleo ya wanawake katon wach mabende wawuoye otieno makawuono en kedo gi dhao mabende nyalo bedo e chwecha mopogore awini ka wadhi mbele kod twak makamaendi mana kaka ang'isi ni ilernwa kwa duoge telo mar ariyo gin consequences kaka magi ma jogo ma ochoch ratiro margi thoro kalo bed jogo ma nyithindo manyiri matindo kata jogo mamine.
wayudo ka gionge thuolo maber e gige ma gitimo ma gin gi wich kuot ma waluongo ni stigma thago gi nikech giwuoro ni ji ong'e wach ni te kuomgi to wach mar nindo kata wach mar bembo ni en wach ma joluono kawe kaka en gimoro ma en siri kabisa koro ng'ani neno ni gigi te ji te ong'eyo ma kuwuotho to onge thuolo e wiye koro kuot koro wayudo gima kisungu dendo ni stigmatized kendo seche moko be ka en kuonde ma owuoyo kata ka gin e buche mek mine kata en e bura mar anyuola kata en ma kuma wacho oyudo ka duonde okaw nikech ji bo wacho ni iti wacho ni mano bambi ka nitie kata ritori ka koro konyalo golo suggestion. There's a lot of discrimination. Obe wacho ni ineno kiketo thenge ineno kane mano timo makosa ineno kane mano dhi mondo bambe koro ka blame niketo kuome ni en ng'ama dhi madwa no ninga nenda koro discrimination nitiere ma koro discrimination imang no cause stigma ka koro ikete thenge no mara ariyo nyithindo bende familia iyudo ka koro ka nyathi kelo wich kuot ne nyithindo kech yangu ng'eny mama gi chano bambi nyathine no bambi koro nyathi ma nyako ni iyudo ka en bi onge thuolo mar kata kodhi e skul to koro somo dok piny nikech gicha dhi gi pache mang'eny sami puonjo to pache paro gima notimre ne nyalo bedo ni pache dhi wach self esteem ne dok piny ama nyalo bedo ni en gi mental koro problem koro psychological problem tago pache koro mental problem nyalo bedo ni en go nyalo bedo ni oneno ni oblemre ni koro dina we dhi duka chiengcha doko bamba dina we timo kama doko bamba kono kama go dhi gi pache mang'eny manyalo kata ketho performance mare wach bembo ni kendo mi economy wabe why interfere godo in terms of health nikech koro kata ko bamon prebich mon gitedwa ni nyaka migi yath ma gengo HIV ko mano koringo terge star pio nyaka migi yath magengo HIV nyaka migi yath magengo mako ich nyaka migi yath magengo tuoche ma nyegi nyaka be no hospital kanyo kithiedhe pile kitimre social support ni so ni wuoyo kod ihoye mondo pacho do kuma ne tie kapok no bambe seji moko no bedo gi rapture kechen faithful penetration ko seji moko be obare nyaka be ni twange koro kane mama madhi e chiro do ngine koro bete to konya timo ande cha samo ko timo ande cha donge kono mi dhi pinyo kada morangi tinde gi maber gi kono thiedre to bebo gi rapture no chalo kata ngamo nyuol nyaka kaw ndalo moko mogwaro kata miga radio kata dua chiel bodi chang maber nikech it's a sensitive area koro ino ka koro kono mine on the pinyo kada ngrit joga gi maber star kata basisi yedhe bitiyo go ka waketo cost hospital madoko jo kata loso ndara kata puonjo nyithindo gi school kata miyo gi basari koro wakete help. Another thing manyalo bedo ni kendo consequences gi community koro jok bed gi trust somehow get trust no okanya kaw nyathina ma kata odi bodak na godo okanya kata kaw nyathi ma bobika ma koro doka ji odak mana kicha to kuma ji odak kicha ngiso jok wuoyo gi dola chiel kuma jok wuoyo gi dola chiel onge dongruok manyalo timore so interfere gi dongruok kabisa to moloyo to ngima nyathi ma nyako ni kamoro no dhi mo bare marach koro ko bare osenyoko openetrate mo ketho uterus ko ketho uterus nyathi mabodwa ni mondo bed gi nyithinde in future mabodwa ni mondo bed marriage ne koro separation gi divorce rito mbele kacha nikech ka ng'ato kende to yudo ni ok nyal nyuol nikech seche moko no uterus no bar mogole to ng'ato dwaro nyathi gibo separate kata gibo divorce en bende ka ng'ani osebedo kod relationship ni to feel ng'ani dwa weye nikech moko en mistake mondo bedo mare obedo beta ang' nuneg ng'ani miyo tinde jonegre dhako nego chuore kata dichuo nego koro kanyo koro mande biro en bende onyalo neno nang'o koro mon moko nigi nyithindo kana onge nyathi to neno bambe cha onyalo commit suicide samo commit suicide man is still a problem koro wayudo ka suicide biro ka wayudo ka divorce and separation biro mbele ka wayudo ka dak ngima mabiro the new generation shock kethi to nyithindo manyiri gi bungi mane mana kaka mano dak chimoro kipuonje kinyise wach kaka koro bedo to nyithindo yo feel ni mama gi mano we ot kanyo mi jirani chano biro mondo bambe kata mama gi mano ko ore duka mi no bambe koro those family friction ties go yudo koro gin familia sik yuaya nikech ng'ato pod paro gima notimne koro mana nikech sa bembo nigi consequences mang'eny ma onego bed ni jogo puonji mondo kik bed kamano to kata wuoyi ma omiyo kamoro bamb ng'ato to mako ich ok odhi e kot koro odhi kot gigo kotimre onyuol sama nyuol ni nyathi ni koro en nyathi monyuolo nyathi so iluongo ni koro nyathi monyathi ok onyal rito nyathine ni mama gi chaka na dhi e chiro koro nyaka orit nyakware ni kamoro nyako ni be koro nyaka we school mondo obio bed dala mondo orit nyathi sa jo mbese kedo koro somo dhi mbele nyalo mbese moko ywaye mamiyo we school ni yawa nani gi Joyce e class sani koro Joyce ja 8 and ja 6 jibo nyera gwenkani anasomo aweyo school koro wan school drop out it's so much
ma ilete mana kama then ngima nyathi kata monyuolni ingeni nyathi ni poko develop maber manyuolni ma mano bambe ni makoro ati nyathi na moje ni parga diko kethra tiche samo nyuol cha onyalo thoko nyuol nikech poko bedo kar nyodo maber onyalo asengisi nyalo bedo uterus nyalo gol nyalo bedo ni en be sama en gi bitterness moro ka koro kata marriage ni kodhi marriage ni bedo ka gisigi gore gi chuo gore gi mon nikech nitiere gimoro kucho mane tok pachuye kacha mathage gato ngama dwa understand gini bionge kamoro wendi be pok nungiso gacho no konya ngise sani no repe nikech fear of the unknown owolo ri kango pimo ne boyfriend ba we ya nikech no se bamba bo feel na se bedo ka wuotho nya feel no chut koro nitiere kaka ena gimoro ma ketho familia mina no relate gi economy relate gi school relate gi family ties relate gi future life relate ena kaka nitiere dondre kamoro be ngado repeat oringo iketo nyathi itimo nyathi yika ni nyathi rapist nyathi ni mondo kidwar nyathi ni goyo gi bo kidwar koro bitterness gi nyathi no kidhi to nyathi ni kihero kaka mari madanyuole marriage na madanyuole gi boyfriend ange maber ni nyathi ni wuon gi the cause of the problem kamoro be koro keta no chal ginga you can't even nyathi penji ni baba wani kanye you can't answer this child koro neno kamano gigo ma keto koro dak bedo matek ido ni koro nyathi ni ko gimoro kidwa miye nyathi bo ka understand ni wuon gi ni kure bo ka understand gimo miyo en family no koro en weche bogatre to iparo ni ena duto ang'o monego bed ni timo mondo otiek weche gi eki mag chocho ratiro mar joma mine ka achiel kod nyithindo manyiri matindo ang'o minyalo tim mondo otiek weche machalo kamano kata ogeng'a weche machalo kamago mokwongo ka community nyakoro wago mbaka wach ni koro ken wach mi bo wache tok ot kata tok par kata kumoro ma jopodo kikuodhe nyakoro wago mbaka maber mondo puonj nyithindo manyiri gi nyithindo majowoi e weche make self protection kata kaka inyalo ritore gi kuonde kaka ma wacho ni dhiego idhi ka jirani kata kini ose ni dhigo duster nikech ngise wach poverty kaka simo kuwuok to koro wuok ni kara yoro nyathini gone jarano duster tigo to misling 100 kiani the process no kala loke ga dhako koro aparo ni akoro wago mbaka gimokwongo nyakwa tim gino ni community sensitization the government nyakoro wuog oko gi jopiny mondo giyie ni puonjogi to gimbe kosepuonjo gi puonjo joma chielo mondo wa ne gik ma wacho ni causes maricho consequences cha mondo japiny okwongo maki mungi community ni ko baby to mai kuma wadhie kata kago dhako kata ka tune di school kata ka politically kana ngato chung tadwa golo gi weche maricho kuome mai kaka affect mana riyo nyakoro bet gi budgets nikech mondo dhi kutimo capacity building nyaka koro budget bede sama wadhie public participation kaka wan jopiny kata wan mine mo be affected wawach ni wadwaro budget mar capacity building under gender mainstreaming policy kata mana make baby SDB vingicho ngi ma affect wa nikech gima onge budget the government ok nyal implement because from the CIDP kula osema GBADP annual development plan ma GB budget estimates mana budget money inform the activities koro wan kaka mine kwa uli kudie public participation wawacho no dwaro gender desks mantika police wawacho no wadwaro safe houses mabe kata kaka to babi nyalo rimodhie kata evacuation centers mondo wabed godo makapo ni kethola tichi to koro kibede daka ni kumedhie onge inyalo yudo kar jot moro medhie to mano nyalo bedo gi budget the county government be koro nyaka bede gi siwidhe kata resource centers per ward mano be wa propose a budget koro sasa na mine nyalo dhi go back blow ni safe space kumoro makargi inyalo go back but adwaro ni koro bed give male inclusion give like male champions baka ne wasego kendo kaka mine gini mang'eny to joma repoa okay fellow women gin men so kaka wandeka kwa nyalo wuoyo kaka wanjo maendeleo wamanyi to machuo kata mabede boda wamanyi ma youth wamanyi manade mane school wago baka di kumara chiel mondo gibe ngiswa kuma wache diogi go to wambe wawach marwa to bedo kumara chiel to wuotho achiel kaka oganda kwa si agree kech momocho njariyo nyalo wuotho mana ko giwinj mana ka giwinjore koro mana be nyakwa tim another thing monego watim en judicial process is too long kaka so kawo kete court to iywe ike kata igni ariyo mabite so sefote ma inde pesa midhi koti duogo rumo seche moko onge pesa ni tido kata koro onego keti ni kanuni court because ihalo make rape defilement within 1 year 6 months yalma pepio rumo to perpetrator chabutel onego puonjowa kaka process magitimo sama gibedo raped ka ise bedo bambi mokwongo onego beni ringi the hospital kanya se wacho gimbo tibi bumia the HIV magengo gigote ibo gima duong kanya psychosocial support iduoki matemo oime kumano
do kuma nintiere before mana nyaka tim then nyaka watim kuma mamedhi ya madhi adegi marum gimlo na adherence wamuon gi mondo girum joma ko we kore mondo process no bed maber then ya ongiswa wadhi ka police wakaw gini ka in eneno na ng'eyo ni gimoro timore kan a witness the government should now golumno ni witness protection gi gang jok mobiro keto bedo joneno gi mondo gengi mondo kik jomoko ingi mondo ging'e gima dhi mbele so mano gima process manyaka bedi to moloyo wakasked wawit puonjgi chakre ward kucho mtinde bonyaka gi villages kecho wabedo gi siwinde gi duol mamine madongo tamine ni maendeleo gi wadhi wawedo gi mine matindo to wapuonjogi yor wakruok ne pod wasewinjo ni en gimi wache so kata kiwache kamano koro kikwodire ndei to kanya ni my dress my choice wapuonja nyathi manyako ni kirwako ma tin right ni lakini kirwako ma to ma ber ma da ber ahinya no da ber ahinya sama iwuotho gotieno olo kata koro rwak long sama iwuotho gotieno mu gitemo rwako sikat man malo kama koro nyakwago mpaka gi thinde parenting ni ilo ni madarism siwinde ni nyako bedgo chuo bed gi duol mondo puonj nyithindo manyako and lastly achaka wacho ni referral pattern ni koseng'e kaka ji itime to akwa nyithindo manyiri be ni wa report kwa report mang'eny ka gimoro timore kiki wi kuodi report to mondo itere ka police report ne kata community health worker maybe yuda leader mara medelea na wake jirani moro pastor ng'ama nyalo wacho ne mondo jiung'e ni gima kama timore nikech ka onge report kata ka onge gimiluongo ni data to government ok nyal bedo gi chenro nikech onge namba koro kwa nyali ka wacho ni jelo fabicho na bedo bambo Kisumu koro mane no big body project to kiwacho ni ng'ata chiel no bambi inyalo bedo treated like an incident gimo bia beto kalo en gimo hali marach to ka numbers koro bedo ni jo report kata jelo fabicho kata no the report to koro wacho gimoro rach kumoro to ko kwani ko ginyal ng'e then now adwa kwayo be county government ni mondo o team capacity building ne all the policemen adwa ni sani koro kaber kana chunya kana bedo ni ka una inspector general inspector general da wacho ni ngata madhi Kiganjo nyaka bede gi unit moro mipuonje on gender based violence keche ni ko affect the community magidhiro mogo ok ni koro kata kwa kaw kaka police biche mountain kondele kata mountain Rio Central ka gibedo transfer kilwonge ngato so could this be a unit mipunyo GBV keche magi matimre jinye ka Dawe society is part of the conflict now mondo gibe train on GBV issues kama janeno Malolo TV de wagomba inyadhi mbele kotwak machalo kama endi lakini nyisa ni samaro manomiwa oserumo gikanye machupo godo giko mar chenro mar duond mine mabende ne waikune Lolwe TV otieno makawuono kanan kaendi kod Mikai Janet Winnie Ogot mabende jagoro mar maendeleo ya wanawake mana kaka winjo ko wacho ne goro waduto wa makre lwedo mondo miwa keda kod dhao mantiere kichwech kata gender based violence nyake dwaro mechenro machielo riti masani nyinga Joyce Oduor kamano